Arwaki jawinjona ikogwen machalo kuda maindi. Piny oseru. To ka piny oru kama jawinjona to ber ka samo bende wamedore paro yor gik moko matimore. Masamo ji kawo giyo mayot. Lakini gisekelo midhieri mang'eny ahinya kendo osemiyo jomoko owito ngimagi. Iyo mapoya sama ok ong'eyo. Ahinya adwa wuoyo kod ja apiko marimba apiko. Obed ni rimba apiko moro amora, obed mar boda boda, obed mar private, mana mari mabende dhige apis kata mari midhige yore ni mag dongruok. To kod customers miting'o. Iyudo ka sama idonji petrol mondo olni mafuta kata mondo olni fuel. Tibiro ka jal ma oloni fuel cha koni lori apiko. Tiyudo ka ng'ato wiye tek tweta, wiye tek idi ok odwa lor. Koro customer tima koro wiye teke moloyo to en ng'ama ting'a ting'a. Ikone lor idh. Makinyise lor to bende chwanya chwanya. Ng'ama koni ni mondo ilor ng'ano konyi. We chiemo ni rom kod leke mong'ienge. Ang'o miyo kichopo ka e petrol tikoni lor. Ibido ka ng'ama olo fuel cha koni ya. Loruru te. Ai ting'e ni apiko en mafuta to mafuta no to en mach fuel. Ibido ka ng'ama olo fuel ni ogo step achiel omiyo pikipiki step achiel chien. To inti beti wi tangi. Tangi ni miyo ole mafuta. To piny mar tangi ni ema nitie plug makeo mach. Sama plug ni en moro ma onge cover mare cha, onge gute moro misoe plug cha. Samo pikipiki no seringo distance mogwaro koro liet. Kata samo sot moro nyalo chikore sechego ka pikipiki bor. Nyaka ibed king'eyo ni sami olo fuel cha kapon pikipiki ne mor to wi plug cha otwe mana gi waya. Otwe mana gi waya. To kuom hayo marach kata hayo maber mondo mi puonj. Ibiro po ka samo kata mana dot kende dot mar fuel mowuok e dho tangi moton wi plug to plug ne kod mach. Ibiro po ka sot matino kende nyalo tia mach. Mipo ka pikipiko wang' nyaka gi in wi apiko nyaka gi customer te. Mani ting'o nyaka gi mwandu te mani ting'o. Omiyo kidhi e petrol mora mora to koni ni lor. Kokoni sima apiko. Chung distance. Kose ol fuel go apiko start eka mondo idhi. In customer, in bende lor. Aya. Kose ol fuel to kono koro idh. Aya koro go apiko idhi kod customer. To kik iket wich teko. Wich teko no chiemo ni po. Kani mondo wang' gokinyi mang'ich kani dhi wero. Kani idhi e tich. Kani idhi ohandi moro. Nyinga Atobby Jakomenya Lor.